Nyakora Mugejwang en kinde machielo ma watudre kodi ka kosekalo mana dakika 6 bang' saa 3 mar okinyi. Kineno chenro en mar mbako romo, ing'e maber ni wachako gi mano ma en chal mar fwambo. Gik magi mosebedo katimore e kaunti mari kamoro amora ma intiere. Wan ka mondo mi wamed koni gigo matimore kendo wadhi go touch e kaunti mopogore opogore Nyakora Mugejwang ka watemo mana nono gik mage ma kawuono dhi losonwa weche manyien okinyi ma kawuono, kata ka wantiere kanyo mar weche manyien mag migago ka gi kacha, ang'ich welo kod mano mar oimore. Kaunti zwa duto jofwambo wantiere kendo gigo touch okinyi ma kawuono. Report magiseoronwa wadasomonu kendo wadakelonu gi achiel kachiel mana okinyi ma kawuono. Machiegni chenro di machal mar fwambo, nyinga Cleophas Oluoch, ka sani wada mana chako gi moko ma bende wamiyo pek okinyi ma kawuono kawuok e kor gwengewa. Warangane ang'o matimore e kaunti ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay, abisas mochung' ne yiero ma Homa Bay, mana apisa maduong' mochung' kanyo dhi uloso kachiel kod jofwambo ka gintiere e kaunti no ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono, ka giromo kod jochung' ma kamago gidhi loso chenro mag timo campaign gi jochung' mopogore opogore. Romo ma kamano chako odiochieng' manyoro pod dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Kaka machielo bende jafwambo marwa mane Homa Bay kanyo, mano Ali Abich, dhi kelonwa ler mathoth ewi wach machalo kamano. Gima nyaka ng'e Nyakora Mugejwang, chenro mar welo mag jochung' kombe mopogore opogore ne dhi nyime kendo nyaka sani koselore ne jogo malaro kombe mopogore opogore. Gima ntiere en loso chenro makare ne campaign madhi bedo katimore. Wach makamano wadhi yude bende weche manyien magwa ma kawuono. Mago moko weche moko ma waluwo kowuok e kaunti ma Homa Bay. Warang bende moko matimore e counties mamoko. E kaunti ma Kisumo, Nyakora Mugejwang, kaunti ma Kisumo ogoyo okang' maduong' ahinya mano odiochieng' manyoro bang' kane weche mane osetimore mane kar thieth maduong' mano mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, bero mar obwongo ne otim kanyo kendo jotuo 30 noyudo chenro machalo kaman 38. Kwayo maduong' mar jothieth madongo mantiere e kaunti ma Kisumo, ahinya to kar od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, koro kwayo ni mondo yanga ka od thieth makamano kaka kar timo bero mar obwongo. Wadhi tudore kod jafwambo marwa bende mantiere e kaunti ma Kisumo, Millicent Adhiambo, okinyi ma kawuono mondo kono ni jolony man kanyo ma bende owuok e pinje maoko. Nitie piny mar Amerika kachiel kod jogo ma bende osebedo ka timo weche gi mag thieth e kaunti ma Kisumo. Nitie sigana mamit kanyo bende, nitie achiel kuom lakteche mantiere kanyo madongo, en achiel kuom jogo manoyudo keny e kaunti ma Kisumo, to ahinya ne jogo jal mantiere e kaunti machielo kata sub kaunti no manyakach. Mano baro obwongo ema dhi nyime. Olosane gi Millicent oyawre Kisumo ochiew nade, to kawuono kotenore kod twak mar okinyi ma kawuono en ang'o matimore ahinya e kaunti ma Kisumo ka irango wechego mag thieth. Erokamano ahinya Cleophas, oyawre ahinya, geno ni unbe uchiew maber e studio kanyo ka ukelonwa twak mopogore opogore kod puonj mabeyo ne oganda jokanyanam. Kisumu kaendi wachiew maber, gigo matimore ni odiochieng' manyoro e sechego eko ma piny noseyimore kamaendi. Kaunti ma Kisumu nobedo kod mor ahinya bang' goyo okang' maduong' kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e kaunti ni endi onyalo goyo okang' mar timo bero mar obwongo ne jotuo 38. Gino mane omoro gavana ma kaunti ni endi, kendo wacho ni obro neno ni okang' ma kamano en okang' ma ok ochung', en okang' mabiro dhi mbele e osiptal no, kendo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ibiro ket kaka mano mabiro timo bero ma kamago chakre gi seche bang' jochiw thieth kata jotim bero madongo mane otelo bero go endi timo bero go eko ma bende odhi maber ma jotuo eko owuok mangima. Kamedo moko, ne nitiere jok mane jobero madongo mane otelo e bero no endi notelnegi kod jothieth kata lakteche 8 moya e pinje maloka kuma bende idendo ni United States of America, mano USA, kotelnegi kod Bethel Raore. Ma bende Bethel Raore odiochieng' manyoro bang' timo bero ma kamago ma jotuo owuok mangima. Ne odhial gi odiochieng' ma kanyore magawa mar Boma Kisumu kaendi, ka bende ne ipuoyogi ahinya
kuom timo tim machalo kamano, tim mabende ne pok oneno e kaunti ma Kisumu kata osiptande duto manie kaunti ma Kisumu no endi. Bero ma kamano mabende notim ne jotuo 38 ne en bero mokawo ndalo 10 nyaka ne chake, kendo en wach malich ahinya nikech neurosurgery gi dho ngere en gino manochak higa 2018. Ka bende Dr. Bethuel Raore ni endi en jalo mana kaka iselero kanyo ni e Kisumu kaendi nonyalo yude keny kano omore gi nyadendi moro kata nyaluo moro mowuok Nyasach. Ma bende en wach ma oriwacho ni daktari konyo piny Kenya to kendo oloso nyaka wat gi joluo e kaunti ni endi. Ka ok kamano to magi weche ma bende wadhi luonu kawuono ka mago mwadhi ng'iyo matut e twak madhi bedo godo. Wabiro timo twak kod Laktar Aori, Gavana Nyong'o, Laktar gi kod jo lakteche mawuok Amerika go eko mondo gilernwa mathoth ni to le gichalo nade. Chenro no te nyaka ne chake tuo nigi tuoche mopogore opogore mag obuongo ne chalo kodgi nade, to ne giyudo gima dho ngere dendo ni experience nade. Bang'e no endo nwayudo thuolo kendo wabiro wuoyo kod jotuogo eko mondo bende gilerwa ni ogeno mane mane gin sama nosetergi e otanda mar bero, to ka gichiew ni koro bero no otim ma ochopo e yo makare, giwinjo nade sani. Mane gima wadhi ng'eyo. To Gavana Nyong'o bende bileronwa ni kaka osesingo ni en mano bedo kanyo nyaka chieng' kendo kaka ochakore no endi ok obi chuno ni chenro mare mag neno ni okang' ma kamano odhibire e kaunti ni endi. To ero okang' mane geno kaka Kisumu kaunti ochuno ni geng'o kata ni onge kaunti endi. Millicent, nyalo bedo ni wawito duondi okinyi ma kawuono ok wawinje yo moro makare, to kata kamano wasebedo ka wayudi e yo moro makare. Koro nyaka sani giminyalo mana timonwa ka ng'ikelo weche manyien kanyo mag migago, inyalo mana loso bende gi jopiny okonwa ni odhi kelo ber mane ne oganda mantiere e kaunti ma Kisumu. Gavana ma Kisumu bende noyuoro e romo ma kamano tino manyoro ang' iyude e pach jo kaunti gik mage ma osebedo katimore. Nyokaramoge Jwang', gik mantiere ka gin mana bero mag obuongo. Be ing'e ni ma kamano nyalo timore e gweng' kata osiptal mari mano kama intiere kanye kaunti ma Kisumu. Ineno kan jotelo mopogore opogore ne ochopo e romo ma kamano, ma bende ne gin gi mor ka gitemo mana kwayo mondo yangi osiptalno mar Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital kaka achiel kuoma osiptende mantiere kata ute thieth mantiere e gwenge wata ahinya ma Kaluo te pinywa mar Kenya moyienegi timo bero mar wich. Weche makamago waluwogi e yo makare kendo waduogo kodgi mana e kinde mabiro. Wadarango moko mabende biro wadadhi nyaka kaunti ma Migori. Gimane mosebedo katimore kaunti ma Migori kuma do kanyo ni jochung' duto mag duond bura mar ODM dhi bedo kod romo odiochieng' ma kawuono ka gilalore e weche mopogore opogore mago matimore e kaunti ma Migori. Kanyo dhi ting'o jotelo mopogore ta ahinya nyaka jogo mago ma ochung' ne wechego mag goyo campaign mago mantiere e kaunti ma Migori ta ahinya jogo ma bende ntiere kwethno mag siasa mar Azimio la Umoja. Kumikono wani jotelo mabuora dhi chopo kanyo, mano koting'o gavana masani, mano senator masani ma bende dhi chung' kanyo kalaro komno mara gavana e kaunti ma Migori, mano Ochila Yako kachiel kod jok ma opogore ma dhi chopo kanyo. Ikono kanyo Junet Mohamed bende dhi chopo kanyo. En chenro mar mbako romo kapod ntiere sigana mathoth ma pod wadami okinyi ma kawuono. Nyakaramoge Jwang' mago kod mathoth gintiere mana ka e Ramogi TV. Wadarango bende weche mamoko makoro nyaka sani timore e gwenge ma opogore. Ma en Walter Mong'are, ong'ere kaka Nyambane pod oramo ni en pod onyonore, pod ogoyo campaign. Mano kaluwore gi mbuino mar Citizen Digital. Wach ma kamano nitiere kanyo kendo nyaka sani wach mane manyalo bedo ni omanyo ahinya. Wacho kanyo pod onyonore kendo ogoyo campaign mage chal mag fwambo okinyi ma kawuono. Nyaka ng'e ni Walter Mong'are mong'ere kaka Nyambane ne ochung' kanyo kalaro komno mar kom mar jatend piny Kenya. Kano wacho kanyo ne ntiere kod chir ni odhi kalo, kata kamano ne otame
kod duolno mochung' ne yiero kod kiewo mano IBC kotenore kod wechego mag rem chopo kata yudo otesego mag degree mago nokoyudo. Kendo wach makamano gima pod otemo wacho timo kampen. Penjo maduong' ne otimo kampen ni ochomo kanye. Otimo kampen ka odwaro kom mane. Pod en gi geno mar dhi chung'. Waseng'eny sani ji ang'wen kende mochung' mago mawuoge riwruoge siasa gi duond buche ma opogore opogore madhi chung' kanyo kalaro kom. Wakia ni machielo en ng'a, wanyalo mana neno kanyo bende weche mamoko mapod nitiere. NTSA mano ochiko apedha odiochieng' makawuono. Chik makamano golo otieno manyoro kendo odiochieng' makawuono. Apedha makamago mag nyamburko dhi timore e apaya odiochieng' makawuono nyaka odiochieng' mabiro. Mabiro nikech medruok mag masira mag apaya mosebedo ka timore kendo mane maloso twak okinyi makawuono e chenro mara mbaka oromo. Chenro ni dhi biro ni achiel kachiel kod bedo kod jolony mondo wamed ng'eyo gik monego bed ni watimo mondo ngima obed e yo makare kata ka wantiere e apaya. Gik makamago osebedo ka timore ka gi kacha kendo ka wakelo nigi wadhi yudo gi e yo moro makare mondo mi wakel nigi kaka gimedo mana donjonwa. Wach makamano inyalo mana yudo e Ramogi TV kae mondo mi ibed gi ng'eyo gigo matimore e alworani. Sani wada mana neno bende gik moko mosebedo ka timore e alworawa gi kuonde duto ma wantiere. Ka wadhi e pinje maoko gonge maber ni nyaka sani pinywa mar Kenya pok wayudo tuono mara monkeypox. Kwan mag jogo mosegamo tuono mara monkeypox kochopo okinyi makawuono gin dhano maromo 1,000. Ineno kanyo monkeypox kaka entie osebedo ka olandore kuom oganda mopogore opogore. Entiere pinje maoko, pinywa mar Kenya ka pok wayude to wageno ni piny owacho kachiel kod migawo mar thieth nigi okenge makare monego bed ni girango mondo one ni tuo makamano ok odonjo e pinywa mar Kenya. Wacho ni kwan mag jogo mosegamo tuo makamano e piny mangima sani chopo kanyo 1,000 kendo duolno kata riwruok mochung' ne wechego mag thieth e piny mangima mano WHO ochopo kanyo mar wacho kendo kono oganda ni tuo makama nitiere kendo oganda onego bed akicha karango weche gi duto ma osebedo ka timore maketo ngima dhano bede okang' moro ma ok ni maber. Nyakora Muge Jwang' magi kod mathoth kapod nitiere moko ma wanya bedo ni warango e chenro ni mara chal mar fwambo gi thoth kendo ka watemo mana tudre ko jofwambo mopogore opogore chenro mar mbaka oromo wabiro duogo kendo wakoni gigo matimore e alworawa. Okinyi makawuono godiochieng' makawuono jalup jatend piny Kenya gi kwethne mar Kenya Kwanza dhigo tach kapod gintiere ugwe mar piny Kenya mano nyandwat ma ugwe. Kawuono gintiere gwenge ma Isiolo kamago duto dhi timore mana odiochieng' makawuono. Ka watemo mana nono gi gigo temo osebedo ka timore mano William Ruto dhi chopo kanyo Isiolo kod mano ma Moyale okinyi makawuono. Wakete mana kanya kwa Ramogi Jwang' ka ang' waduogo gigo te mantie mano kampen mag Kenya Kwanza kaka ineno kanyo. William Ruto dhi chopo e gwenge mag Isiolo kod mano ma Moyale odiochieng' makawuono. Ka kwethno mar Azimio la Umoja dhigo tach e kaunti ma Migori. Mago kod mathoth med luo mana chenro gi duto e Ramogi TV kachiel kod jogo duto moseketo chenro ni ochopni e yo makare e chenro ni mar mbaka oromo. Kakoro sani watieko mana chal mar fwambo wadhi tudre kod jofwambo wa e kidieny mabiro mondo wamed ng'eyo gigo matimore e alworawa. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch kik idhi mabor nikech mabiro en ritruok e apaya kod nyawadwa Joyce Oduor madhi tayo twak makamano kod jolony mabende osedonjo ka gikone twak makamano. Kik idhi mabor. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*.